Jatend migawo mar omenda John Mbadi kod josiasa masiro piny owacho ma Manywanda kata broad based okono oganda Luo mondo chik itgi ne jo, kik chik itgi ne josiasa ka gavana ma Siaya James Orengo ma kwedo tend William Ruto ka giwacho ni jotelogo ok dwar ber ne oganda Luo. Mbadi ne lose e gwenge mag Kaler e sub county ma Nyatike. Owacho ni gavana ma Siaya masani koro dwaro ni oganda Luo owuogi e piny owacho moteli kod jatend piny Kenya William Ruto. To onge lokruok mane okelo ne oganda Luo e kinde mane oyiere jatend migawo mar lowo e pacho ka. Mbadi wacho ni oganda Luo osebed ka owe chien kuom higni 60 sani ema koro gwenge ma kaluo nyalo yudo dongruok kowuok kuom piny owacho. Paro mosir kod gavana ma Migori Ochilo Ayako kod jaod bura ma Awendo Walter Owino. Orengo mako dhoga. Orengo ni obedo minister kaka koro an John Mbadi ni. Higni adi? Higni adi? An e korka abedo higa ariyo. Higni abich go ok anene chieng' Orengo okelo title deed Homa Bay. Hatutaki vita, hatutaki Orengo, atuache. Nyaka koro wang'i ni joma ochungi mani mbele gi ere ng'ama wanyalo mako go osiep.